Janeno malo Lwe TV, ageno ni riyo maber, kumora mora ma intiere, en thuolo machielo kendo, arwaki e studio kaendi, ni machiegni, mondo mi watwagi kaka oganda, kaka jokanyanam, ka gomba kotenre koda tuoche goeko, mainyo ngimawa, nikech maendi en chenro mar ngima mwandu, kawuono wagomba kotenre koda tuoni endi, mar sickle cell anemia, luonga ni Ruth Ochungo, an kod jalony e studio kaendi, adhi miye thuolo, mondo mi wach nyinge, gi gimotimo, kaeto kachiel wadhi adhiya nyime gi twak. Machiegni studio daktari. Kamano, Ruth. Ruth nyinga Moses Okomo. Aja soba. Tatie Kisumu ka. Gi migawo mar rito ngima. Kamano Ruth. Yes. Daktari, kawuono warieyo korka tuo mar remo ni. Yes. Wan ng'eni tijo moko mawinja ni nitie tuo moro miluongo ni sickle cell, tijo mosomi mane book, to nitie jogo ma bende ni kode kaka oganda. Mokwongo ka wachako mondo mi wang'e lerne matut. Tuo mar sickle cell anemia en ang'o? Ruth akia gi dholuo. To wapor kama. Tuo mar sickle cell en tuo mar remo. Ma joma ni kode noyude koya kuom jonyuol. Jonyuol nigi remo ma kisungu luongo ni trait. Ne gi inherit tuo mar remo ni kuom jonyuol gi inbe. Koro ka jonyuol ariyo nigi gima luongo ni trait no makia gi dholuo. Gin gi remo mar tuo ni. To ginyalo nyuolo nyathi man kode. Iyudo ka jonyuol gi to samoro onge gima nyisi ni en gan les ni odhi opime lab ma ne gin gi dalili ni gin gi tuo no. To nyathi to biro wuok kode. Koro nyathi man gi tuo mar sickle cell kata ng'ani gi tuo mar sickle cell en ng'ani gi tuo mar remo. To tuo mar remo ni gima iluongo ni sickle cell. Ng'ama nigi remo ma normal ma kawaida rembe onego bed ni en sako 0 oluorore. To ng'ani gi tuo mar sickle cell rembe no onego bed ni chalo dwe machako wuok en nus. Kino dwe machako wuok mwacho ni dwe tiyo tuch en rembe chalo kamano. To wan jok ma normal ma onge remo masidano to en kaka dwe chalo cha te. Koro nikech jomodhi skul winja maber ji to neno remo ka kwar kendo remo ni karo lokore. Koro jok man gi tuo sickle cell rembe en ga nus. Kaka dwe samo nyisore nus cha. Koro rembe no ok nyal ting'o muya, ok nyal ting'o chiemo kaka dwarore. Koro iyudo ni jogi bedo gi sida e ngimagi ma kinene to wang'e siko ratong' dongo bet sida. Koro kamano kaka nyalo wacho ni tuo mar sickle cell en tuo ma ng'ato nigi tuo ma kodhi opime lab to iyudo ne rembe ma kwar mating'o muya to ting'o chiemo cha. Remo no ok en complete, en nus. To remo no iyudo ni thoro tore haraka moloyo remo ma kawaida. Mane kaka dawachi ne ng'ama winja ma samoro ok nyal somo e buk ni sickle cell ni en tuo manade. En tuo remo to yudore kuom jonyuol to nyathi duogo nyiso dalili ni rembe tin, dongo be ok odong kawaida, yudo ka dongo ne bedo gi sida. Erokamano Ruth. Gimoro mondo mi ichak ilerno ka en ni mondo mi nyathi nyuol gi tuo ni endi mar remo kata sickle cell. Yes. Ochuno ni nyaka jonyuol ariyo gi bed ni nitiere gi tuo ni koso ng'ato achiel ka ni e igi to ng'ama chielo ni endi ka giriwore go to ginyuolo ma nyathi mantie gi sickle cell. Ruth penja penj maber ma jomo dhi skul gi winja. Jok manok dhi skul ahinya samoro kiang ni winja maber. Mondo nyathi owuog ni nigi tuo mar sickle cell, jonyuol ariyo gi nigi dalili ni tuo no nitie rembgi. Eko wuok man gi sickle cell. Koro luwore ni en gi dalili nade. Nitie ng'ama nigi traits gi, nitie ng'ama samoro min nyathi ema nigi trait tana onge go. Mano mondo nyuol nyathi man gi sickle cell samoro sida. To ka an gi trait to min nyathi be nigi trait ya, ema yudo ni kuom nyithindo 4 mwanyuolo nyathi achiel nyalo wuok kode. Inyalo yudo ni jogi be nigi trait gi to hayo dhi bedo maber gi nyuolo nyithindo maonge kode. Jok moko bedo gi hai marach ni konyuol nyuolo ma ja sickle cell, nyuolo ma ja sickle cell. Koro ting'io ni ka kinyuol nyithindo 4 thuolo ne achiel dhi bedo gi sickle cell ng'eny. Ta adek modongi achiel normal, to ariyo nigi trait, gin be chiemo ok nyalo nyuolo ng'ani nigi tuo ni. Kamano. Onge nyathi manyalo bedo gi tuo mar sickle cell ka jonyuol ne ok obedo. Mano nyathi no wil. Onge ng'ato hospital. Nyalo wilore. Ineno mondo inyuol nyathi man gi sickle cell. To un e gundu wuon nyathi ma iluongo ni biological father nigi trait no.
kata mane anyuondgi machon. Anyuondgi nitie anyuolane moro kumnoyae kode chien. Ok ni en gi tuono, mane gik mana wacho ni loko gi dholuo nyalo bedo sida. En remono, much remono ni e dendi. Matiende koyudo miyo man gundigi, dhok mar gundigi. Gundigi nitie ng'ane ni kode anyuolane ka, nitie jok moro osebedo kode. Kwar. Koro en be en gi gine rembe. To nitie kaka gik moko ok iwachre na gi dholuo. Awacho ni anyuolane nosebedo gi tuoni. Eka ng'ato nyalo bedo gi trait. To trait ni miyo ni kode, an kode, wanyuolo nyathi man gi sickle cell. Koro manyiso ni trait ni en kaka kido moro mar remo makelo tuo mar sickle cell. Manyaka jonyuol ariyo bed kode. Ing'eyo dholuo moloyo. Mondo mi nyathi wuog gi sickle cell, dichuo nigi trait, miyo nigi trait. Mano miyo yudo ka in gi nyiekeni, in inyuolo jo sickle cell, gino ok ginyuol. To jaduong' nigi trait che omiyo inyuole. Maka en do to koro an ira. Koro ng'amunge to kinyalo wacho ni ire. En mani in gi trait, ambe an gi trait. Emomiyo wanyuolo ja sickle cell. Nyieki mamoko ka onge go. Koro nyithindgi bedo gi trait. Gin be chieng' nyalo yudo ka ginyuolo nyithindo moko man gi sickle cell. Kata bed ni gionge godo sani, to gino nyalo chier bang'e. Nyithindgi mamoko. Ka miyo. Ng'at achiel ka onge go, nyithindo ginyuolo ma onge go. Ka ng'at achiel onge go. Mondo mi wanyuol ng'ani gi sickle cell, in gi remono, ambe an gi remono. Eka nyathi ang' wuok man gi sickle cell. Owinjore? Winji maler. Koro kiyudo ka nyithindigi moro nigi sickle cell, mondo ing'e ni in gi sida ni jolabe manyalo fweny. Mawacho ni kwaro mone nigogi, wawacho mana ka kuma onge lab, to jolabe madhi mapimni, in rembi nigi kido manyiso ni nyathi nyalo nyuol gi sickle cell. Wawinjore? Awinji maber. Mako dhi opimi yudo ni onge nyathi onyuol man go, koro idhi mana diede ing'e ma nyathina koso samoro nowilore. Koso wilore. Koso biro nade. Daktari, bende nitiere yo minyalo fweny godo tuo ni endi kapok odongo kata omedore e kit ngima nyathi? Erokamano. Luwore ni in e piny mane. Inyalo pime kata ka nyathi pod ni e ich. To technology na pane ka en Kenya kata samoro en expensive. To samo ng'ato bende neno tere tiende dhi pime. Kata kodhi opim nyathi ka ndipo ni e min gima ofweny ni nigi tuo ni. What next? Wadhi gole koso. Koro yudo ni karwa ka nyathi kosewuok kidhi pime. To nitie technology ma yie pime manyalo fwenyo ni nyathi madongo e fuko men gini. En odhi bedo gi tuo ni. Nitie. To thothgi wafwenyo mana ka koro nyathi onyuol, nyathi tuo kitero osiptal, inyisi ni nyathi nigi tuo sickle cell. Gin ranyisi mage ma nyathi man gi tuo mar sickle cell nyalo bedo godo ma kata ka pok itere osiptal, kaka wagomba ka intie joma nenowa, monyalo kata mana chich ni gik me jalony wuoye ka chal ni ma nyathi nitie gi tuo mar sickle cell. In fact, Ruth, aparo ni nyalo bedo matek ka nyathi pok otere osiptal, nyathi pod less than 3 months, onyalo bedo matek kabisa mondo ng'ato fweny, nikech gima thoro fwenyo go ja sickle cell en ni rembe tin, wang'e we lokore ratong'. Kae to nyathi kodhi opime lab, to nyalo bedo matek nikech otuore ma kaka ji ok mamoko gi. Iparo nyathi gi malaria dende chwakore, oywak mang'eny wiye bare, to ka piny kama chabe mondo ing'e ni wiye bare, ywake ma koro ing'eyo gi dende be chwakore. Koro aparo ni kapod otin 3 months, nyathi ma kochako wuoyo, Ruth gini nyalo bedo matek ne layman. Kata mana daktari man dala mondo ifwenye ni ma sickle cell. En mani nyathi koro rembe rumo, kitero to nyathini ang'o miyo rembe rumo, to labe mang' ni fwenyi ni. Koro lokore mana yelo. Dende lokore yelo, tuoche remo ng'eny manyalo loko wang' yelo. Koro en nyathini ino ka rembe tin, rembe wang'e lokore yelo, oywak mang'eny. Koro labe mang' ni fwenyi ni. Mondo ifwenya ni ma sickle, unless ni nitie nyathi moro mane osenyuol be, ne osenyuol man kode, inyalo chich, nikech ino ka wang'e lokore ratong'. Dho nyithindo mang'eny ma wang' nyalo lokore ratong'. Koro kapod otin sana Ruth nyalo chandi. Mana nyathi mosechako wuotho, ema koro neno ka ok odongo e rate ma jowetene dongo. Ting'in remo e ngufuwa, mondo ibed ng'ama ngima kabisa, remo no nyaka bed ni onge sida. Koro nikech ng'ani gi tuo mar remo mar sickle cell, rembe man gi sida cha, iyudo ka chiemo ok ting'ne maber oxygen, koro en nyathi ma othirno. To kapod otin Ruth nyalo chandi. Nyalo chandi. In fact, kata ka in go hospital ma onge lab minyalo pime,
inyalo thiedho nyathi kapod ikia nyaka chieng' pime mayudo ni nyathini nigi sickle cell. Labe ma confirm ni en go. Otherwise, inyalo bedo kithiedhe te kia na ng'a timore. Kamano Ruth. Awinjo kachopo kanyo maber ne achiel kuom ranyisi manyiso ni samoro nyathi nyalo bedo gi tuo mar sickle cell en wang' malokore ratong', wang' malokore yelo. Yes. Bende nitie tuoche moko ma be samoro nigi ranyisi ma loko wang' yelo ni to ok en sickle cell. Erokamano Ruth. Ging'eny to gima duong' wang' kolokore yelo weche ariyo ma almost nitie ni chuny mar ng'ama wang'e lokore yelo no or tuo toyo remo mang'eny. Gik moko ariyo yudo ni chuny nyalo bedo ni nigi sida kaka nyathi matin monyuol mane omiya nyacho ni en challenge. Nyathi matin monyuol ma chunye pod yom iyudo ni rembe tore kaka onego bed ni tore to nikech chuny pod yom ok nyal golo gi rate monego golgi. Iyudo ni nyathi ni wang'e lokore maratong', ema onyisogi ni kaw nyathi kete chieng' mondo chieng' miyo chuny bedo machwa very fast manyalo. Koro iyudo ni nyathi monyuol ma pod chuny mare yom wang' nyalo lokore ratong'. Remo kata ka malaria toyo mang'eny wang' nyalo lokore maratong'. Nitie gima ok awinji ka. Toyo remo ni tiende nang'o? Erokamano. Ruth, ng'ata dhana lee moro amora remo molosore 3 months ionge go sani. After every 3 months remo ma in gi rembi ka ma in gi dendi molosore last 3 months kochopo ndalone mar 91 manolosore chotore. Koro remo mar torruok ni en gima normal ni remo expire to wuok. Emomiyo lach mwalayo en strungi. Mago remo motore, part moro wuok gi lach, part moro dong' e spleen. Remo chako tore, nitie madong' e ich, ma kichiemo to riwore gi chiemo to loso remo. Gowinjore. Koro ka wacho ni remo tore, remo nigo beni expire to tore, to part moro wuok, part moro dong' emiwinjo nyathini nigi tuo atako. Tuo atako tiende remo ni nyathini rembe tore mang'eny. Moloyo kaka loso onego bed ni moingo wako onego bed no tore. Koro nitie part mar remo cha moko tore to biro atako. Koro torruok remo ni tiende ni gi expire to onego bed ni giwuok. Koro nyathi monyuol nigi remo ma excess. Naturally onego bed ni gitore mondo giduog normal. Waluongo ni hemoglobin. Nyathi monyuol sechego rembe ng'eny to kako medo dongo gitore giduogo ma kawaida. Wawinjore Ruth. Koro torruok mar remo ni mano mole ni del onego bed ni chuny mar gole to gole yor layo. Iwinja? Koro ka chuny pod yom ma ok nyal gole e rate madwarore to koro nyisore remo. Onyisore tong wang'i. E kaka ja sickle cell be rembe tore rate ma chuny ok nyal golo piyo. Koro osiko wang'e ratong'. Wang'e ratong' tiende ni sum mar remo cha ni circulate rembe. To onego bed ni ka normal kako tore cha to system gole oko. Omiyo ng'ama nigi tuo mar sickle cell, ng'ama nigi tuo mar jaundice gi ng'ama malaria nogoyo matek, nyathi matin ahinya nyathi matin ka malaria ogo matek mo rembe tore mang'eny tipo nene wang'e kolokore ratong'. Gigi machielo malimo ni kik bedie en tuo mar hepatitis. Kudi mar hepatitis B cha kata A kodhi affect ng'ato. Omiyo liver kuot, sama liver kuot cha chuny kuot, sama chuny kuot choko nyal tiyo tije mar golo remo mosetore. Motore no tore normal. Kore omiyo wang' lokore maratong'. Janeno Malolo TV poro dhi mbele kaindi wago mbaka wawuoyo e wi tuo niendi mar sickle cell. Wado ni mondo wakaw thuolo matin kodwo kamaendi jalony dwa nyisowa ni to onego bed ni gin kit chiemo mage ma onego bed ni nyathino kata jalno mantiere gi tuo mar remo niendi onego bed ni kawo kinde ka kinde mondo mi ngimane obed maber. Make mana kanyo wakaw yweyo matin. Janeno
neno Malolo TV pod wadhi mbele kaendi gi cheno niendi mar ngima mwandu. Kadipo ni ukiao TV mari arwakini machiegni kendo medo paro ni kaendi ni wawuoyo tuo niendi mar remo kata madhombo godendo ni sickle cell anemia. Wan gi jalony e studio kaendi kendo kuma ne wawego ema wachake godo. Gin chiemo mage monego bed ni wachamo kata imiyo nyathino mantiere gi tuo niendi mar sickle cell mondo mi omed konyo kitgi. Chuonge ni jalno man gi tuo niendi mar remo rembe nok. Yeah. Ruth kochopo kar chiemo, alode onego bed ni watiyogo, olembe onego bed ni watiyogo, chiemo ma samoro yudo tek kaka chuny mar dhiang' ber kwatiyogo. Alot ber saidi. Gimomiyo jawacho nga alot kabisa gi fruits community mwadake ni gikawo ni alot olembe go mago luxury. Ji wacho ni doga kech ba mago gik mo tong ber. Gik mo wacho ni gimiluongo ni iron. Iron achiel kuom gima loso remo. Ber iron mwatiyogo en ni ka remo tore kaka onego tore kata beni malaria tore teno kuwuogi okanore atako ka omiyo yudo nyathi ma samoro nigi tuo remo kata malaria go mang'eny atako kuot akia kaka iluongo gi dhok machielo yudo ka akia nuluonge nang'o en gi koni atako chal gi koni atako kuot kar ka kuot kidie nyathi tiyudo ka iluongo ni hima koso apa niluongo atako ngeni en atako apa niluongo ni hima nyathi yudo ka iye beto kuot to kimulo kata winjo ka tek mano nyathi ma kore dwaro ni alot nigi a lot of iron gi a lot of fruits kae tong kod chuny mano prescription mar ng'ama tuo. Otherwise proteins, chiemo mag proteins binyalo chamo. Gima dhano nyalo duoko chien kopo ni maka nitie gin carbohydrates, chiemo mamedo ngufu ka mamiyo ji teko kae titiyo maber go mag nyalo duoko chien. Koro alot apani ng'ato onego bed ni chamo sami chiemo obed sap obed lunch onego bed ni alot ni e wi mesa. Sami wuoyo alot ni endi waketo sukuma iye kaka sukuma wagol. Kinyo moko ma alot mar sukuma no. In fact, an gima apogore kabich aluongo ni alot. Kabich bora ni en green. Koro ing'iewo ma appetite ni orwako. Ing'e nitie ng'a wacho ni bo kaero, osugo kaero, kiamito kaero. To wacho ni alot moro amora green ma chunyi orwako bed sukuma. Ti kode kaka appetite kele. Joma chuo kohero ma. Joma chuo kohero alot ma ka winjo ni alot motede odni. Monego dar. Kijatedo alot pile pile to duong' ka kosechiek. To alode ber gi ng'ani gi tuo no. To mar ariyo gini management ne dhi beyond nutrition. To ja tuo ni ng'eno ningo geng'ne tuoche mamoko mondo kik oyud sida nikech en gima tugo gini dho pok ni penja en ni kanye mabire. Koro apart from chiemo nitie yore moko mabe onego kony go. Mana kapok wiyo wil mana kuma ni chikona samoro winyalo wil. Gin tuoche mage ma wanyalo yudo kadipo ni ng'ato nitie gi tuo mar sickle cell anemia. Tuoche gi ng'eny. To gima nyalo wacho in summary kuma wantie ni malaria oingo ja sickle cells. Ma in most cases kiyudo ni sasa moja ng'ani yudo attack not every day but kuom attack moyudo 10 ibodo ne auchiel malaria mano otugo gini kumne ywe. To inyiso wane gima ma nyalo tuo ma nyalo kelo liet manyalo medo liet beyond normal nyalo attack ng'ani. Koro malaria gi tuoche mamoko all infections madhi medo liet e del nyalo miyo ng'ani bed gi crisis. Ng'ani tuo baridi kobedo kuma ng'ich ahinya nyalo kelo ni crisis. Ng'ani kobedo kuma liet ahinya nyalo kelo ni crisis. Nyalo poka gini omonje. Omake kendo. Kamano. Ya, koro tuoche mang'eny manyalo kelo liet e del they attack ng'ani. En tuo moro amora nyalo miyo dhi into crisis. Makelo liet, yes. Samoro penjo ni nyalo bedo matek nikech gik mang'eny nitie weche mifuong'o, nitiere madieri, nitiere manyaka mag miriambo. Life expectancy. Jomoko wacho ga ni jalno mantiere gi tuo mar sickle cell nitiere higa ma kochope ni to kokadh kanye manyaka tho. Ting'eni wang'e Nyasaye ema chiwo ngima. Ruth wacho miduokori. Ruth kaka ngima medo dhi e kaka gik mana winjo kuom sickle cell ayudo ka lokore. Especially mi wacho no. Kana ni primary ni puonjowa ni ng'ani ok chope higa 14.
sama antie ni mang'e jok mang'e man gi sickle cell ma lawo 50 odhuro. Olawo gichopo kata 60. Ang'e nyaka mosetieko mo graduate. Ma ng'ato ne wacho ni ja sickle cell be ok onego bed ni nyuol. Nitie luoro to ok ni koro kaka ginyalo nyuol. Jogi go picha ni ng'ani ka en gi tuo remo ko mako ich ni bedo nyuole modong dhano. Koro ma yudo mani ich to nyalo mako monyuol. Ok ni en ebo mondo nyuol maka ok en to mana kaka ng'ano mol be ich nyalo tamo. To bedo ni en gi sickle cell to koro ne ok nyalo nyuol. Onyalo nyuol. To en mani nyaka daktari wacho to ya ka ng'ani tuo remo chande. Dongo be samoro tuo ni omone dongo. To kare nyuol ni kodhi onyuol nyathi dhi kata bamne thuolo ni nyathi nyalo nego jago ni ng'eny. Koro mae luoro mamako jika. Otherwise en nyalo nyuol. Koro samo nyuol cha be kotere operation inyalo yudo ni remo mulus matin cha samo kendo koro en mana ng'ato. Koro samoro emo odongo. Koro en luoro ma ji wacho nikech jago nigi tuo remo. Kopo mako thuolo ni nyalo nindo ng'eny. Koro en luoro ma ji taseneno monyuol nyithindo kata dek ma gin go mokendi madhi mbele. Koro life span aseneno mochopo 60. Koro ng'eyo ni 60 ne maximum to koro akia taseneno mochopo 60 years. Ka nyuoli e pinyni, mi dag igni mi chop 60. Yes. Mano ok dang wacho ni nitiere kuma onego bed ni giketo tho. Exactly. Yeah, nikech seche ma tho kata maonge gi tuo ni tho giga 30. In fact ka jok ma odagi family ma ng'ani odake okonye nywako rito tuo ni maber ma ji kawo patik ma supporte onyalo live long enough. To ka ng'in nitie element of stigma. Yeah. Samoro weya kaka nyithindo mamoko jwang'e. En ng'ini miye special care. Yeah. En janyuol jomodak kode machiegni kata ka janyuol ng'a odak kode machiegni nyaka miye extra care, extra love. Ma en gima ma kowinjo tuo tikaw kumoninde ji make sure ni net nitie igeng'o ne tuo manyalo biro en infection. All precaution mageng'o tuo nikech en koyudo attack. Koro malaria mana wacho cha. Koyudo attack mar malaria odhi bedo in crisis. To nyalo hinyore. Ting'en kisiki bedo gi tuo mar remo siko tene rembi e dendi to tuoche moko be biro. Yeah. Iyudo ni liver be koro nigi sida. Gine be kidney nigi sida, okelo sida almost all these organs. Tuoche koro medore, ginyuolore, gisolore. Kamano. Koro wachikra ne kar thieth ka. Ino kamano. Ruth kar thieth achako kama. Yeah. Ang'o matimore gi ja sickle cell? Ja sickle cell gima kelo ne sida maduong' ma kwa winjo to koro onyalo thiedhe makata ok awacho ka. Ja sickle cell rembe cha kokawo oxygen e obo otero nyaka ka to dwa tamore duogo mondo odogi obo. Koweya oxygen cha mobole to koro gichalo gik mamakore, gichalo gik mapoto. To ka gichalo gik mapoto to koro lechegi koro diny moka gikal. Koro oxygen ok bi chopo ka. Koro jatuo ni winjo rem e dende. En gi lit ma koro iye rame, kore rame, joints gi rame, dende ni rame, oywak. Gima ng'ani ywago en ni oxygen ok dhi kuondego. Ok chopi. Remo manodhi cha okobolo oxygen moweyo ni koro mondo duogi ochako kawo oxygen machielo. Koro kodwa dok. Koro gilog. Koro dok tamore. Koro gidinore. Koro olalo be bedo madiny. Nikech ka gimakore okada tigo wacho ni gipoto mano dhi chiwa different picture gichalo gik makoro gimakore gichokore ma giingo olalo mar remo. Koro gichalo gima gipong'o. Koro remo mondo obi to mako kidogi wuoth ni bedo matek. Koro ema ng'ani winjo rem. Koro gimano e picha mar mano gima timo achiel ni wamiye painkiller, Panadol, yath mora ma painkiller painkiller mageng'o rem. Panadol nitie, yedhe nitie mang'eny mageng'o rem minyalo miye. Jako ni onego bed ni tiyo ga lot of fluids. Pi mimodho ni. Ja sickle cell osiko mana modho pi. Ok onego bed ni riyo loye. Ja sickle cell another management manyalo timo gi dala en irwaye. Inyalo manyo mo moro nikech kirwaye gi lweti lelo to inyalo ridho. Koro imanyo mo irwaye ga.
En ng'ama irwani. Aduke ni chien matin daktari. Yes. Yesho ni okonego bed ni riyo loyo ng'ama nigi sickle cell. Yes. Ka riyo loyo kata bedo kuom thuolo malach ka onge pi modho. Mana achiel kuom gima omiyo dhi e crisis. Okay. Apa nikech koro maybe blood is a bit thick. To bedo ni riyo loyo no. In fact, idwaro ni kikri obed ni omodho pi ni riyo. Ok onego chope kiwango ni riyo modho pi. En onego bed ni oneno pi e mbelene to sipe. Osiko sipe asipa mos. Koro pi momodho seche tani duoko ne wach crisis chachien. En ng'a riyo ok onego olo. Machielo ok onego bed odenyo kuom thuolo malach. Korka kech to kang'eyo to yor riyo cha. Riyo no ok onego bedie. Ng'ani ok onego bed kuma koyo ng'ich ahinya. Kobedo kuma koyo ng'ich ahinya to blood vessels ka bedo matin. Koro remo cha koro kikal ni chuth. Miyudo ni kothoro bedo kuma ng'ich to crisis cha biro ka en ga odak kuma ng'ich achino odak kaka Kericho. To nyaka ne ng'ani dhi Kericho tiyo onge chieng' obede mangima maber. Osiko kotuo nikech leche ka mich ga e koyo. Kama ne koyo to ok inyal neno leche. Kibedo chieng' tino ka leche wuok. Koro ng'ani gi sickle cell kodak kuma koyo ng'eny. To sika crisis en almost dwe oyudo crisis ariyo nikech leche ka deny makoro remo ok dhi. Osiko kotuore. Koro idwano bed kuma bet warm, ok ma hot. Obet ma warm makoro leche gi bet oyawore. Owinjore. Gima moko mokawacho go. Pod wan kar thieth ka. Onyalo kawo garama maromo nade nikech ni thieth ka endi wang'iye in terms of pesa ma inyalo tiyo. Wacho bende wacho ni en tuo ma kata ithiedho to thiedhre ocho ok ochangi. Koso magi gin mana weche. Gima jawacho nga gi ka ma kawuono to dhoga posore ma wacho en yath. To thothne wacho gima ji nyalo timo gi dala ma kotamo wang' gi to giringo gidhi osiptal. Nikech kithietho gi ka jo sickle cell mang'eny madhi tho gi ot ni ma kaka daktari wacho ni mondo otim na magi. Ko ma wacho gi gin ma routine mi sustain go mondo obudh kapok crisis ochopo. Ema wacho gi. To makoro chopo ni koro nego bed ni mede pi nikech pi wamedo gi mondo pi mani dwaro ni obed circulation chobedi. Odhi osiptal imede pi ma ng'ato ok nyal timo gi dala. Koro ing'en self medication kodwa koro athoro temo ni awacho mana gima ng'ato nyalo timo gi dala kaka first aid kata preventive measures mondo mi ng'ato wachi ni wang' ni chiko dweche adek ka gini ok ogoye gik ma wacho gi ko oketgi tiyudo ni ng'ani kawo ndalo kapok nikech kidhi geng'o ne malaria ikete kuma liet ng'ani biro kawo muda ka gi attack gi pok obedo infection mathoro bedo gi okawo precautions oyiene kitiyo gi antibiotics mondo geng' any this local infection manyalo complicate ngimane kamano. Aneno ka sama ya wanga ok ang'eyo ni wachni mogik marangi iwewa godo kaka joneno kotende koda tuo niendi. Kamano wach manyalo tieko go en sickle cell en tuo kaka tuoche mamoko ok en hero ng'ato mondo oyudi. Ka Nyasaye okelo nyathi man gi sickle cell wamiye extra care, wamiye extra love, wamiye extra support. Nyathi madwaro close support kik wakawe kaka mamoko ka en wasiko wang'iye en kanye koth chwe en kanyo onego bedi en ng'ama miyo close ng'ata man kode gi psychological support nikech ng'ene bo penye ta an achwera nade. Koro siko ma nyathi ma nyaka dendi nyathi ma miyo extra support. Oyiene tugo kaka jowetene to kik miye tich ma nyalo hinye ma nyalo kelo stress e ngimane. Mano gima nyalo wacho. Kanyo no janeno Mbalolo TV mai makela giko machino niendi ageno wapuonjore mathoth kotenore koda tuo niendi mar sickle cell anemia. Lunga Ruth Chungo ne wan kaendi kod jalony Dr. Moses Okomo ma lero no wach niendi gikupone. Oriti masani watudre kendo ngeso manyien.